Chenro duto oseikore ne alam mar goyo erokamano e alap ma William Olentimama Narok ma bende dhi yuore kod jatend piny William Ruto odiochieng ma kiny. Gavana ma Narok Patrick Olentutu owacho ni onge chenro mag siasa mibiro tim e alamno, wach mane osir kod jotelo mamoko manokwayo josiasa kik kaw thuolono mar go siasa. County Commissioner Isaac Masinde to owacho ni welo duto owinjo bed ni osebet ka chop saa 2 mano mar okinyi. Security, tumepanga security ya kutosha kila mahali, na tena niseme kwamba wananchi wa Narok wanaalikwa wakuje kwa wingi makanisa yote. Tutakuwa tuna service moja within hii Narok town. Hatutakuwa na services kwa makanisa yote. Lengo na madhumuni ya siku ya kesho ni maombi ambayo mumeona rais wetu akitembea karibu kila county, ya kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kumaliza uchaguzi uliopita.